kama chelo nyakoro mjong mane sigana mono koni tielo ma okwongo karkacha en ni chenro mar manyo ji ang'wen manye od orofa 16 ne oruombore kuom gie kar dak ma South Sea e boma Nairobi pod dhi nyime nyaka sani. Mae timore seche ma sirkal dhi nyime gi timo nonro mar yango gino mane nyalo miyo od orofa no oruombre piny. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Ma e chal mar aluora ni ma South Sea Nairobi bang' od orofa no oruombore piny. Tinga mag komeko ochopo e chenro mar reso jogo ma odno ne oruombore kuomgi. E tipo mar wang dede ma Ramogi TV oyudo, kar sa 10:04 gi nyiriri 47 mar okinyi ma piny orugodo kawuono, jago moro nenore ka wuok e gache ka ochomo yo ot moro. Mana dakika achiel kende kapok ochopo kama odhiye, mano sa 10:05 mar okinyi, jago no nenore ka jal ma gimoro obwogo kendo otemo ringo ka odok kama owuoke to olwar piny. Mano e sa mane od orofa no oruombore piny kendo buru mawuok e odno ema nenore e kor yamo ka umo jago no mane oyudo hinyruok kendo koro oyudo thieth e od thieth ma Mbagathi. Kaluwore kod joneno, mano bende e sa mane giwinje nduru ma giwuok neno gima timore. Odno ne oruombore ma oumo jomoko. Kochopo kawuono gimoro sa 10, wawinjo ka dhano go nduru nikech South Sea ka ing'eni aban koro dhano ok timang'o, dhano ok nindi. Kwa wuok woko to wanong ka building makoro ntokwas ni building ni okrumble to bira mos nitie soldiers mane rito building kanyo. Ok wang'e exact number lakini ang'eni there are more than 3. Bende wachre ni nitie jomoko ma bende nende kalo koro ko gold slab kanyo be nano confirm lakini nitie jomo bedo trapped kanyo. Familia mag ji ang'wen ma ichichni odno ne oruombore kuomgi ochopo kar masirano ka giwuok e kar dak ma Mukuru kwa Njega ka gin kod lit e chunygi. Milome mar masirano ne ochopo negi mana e okinyi no. Tungine tu area hii napigia sisi simu ndo nasikia anakuja saa 12 hata sisi hapa ya asubuhi. Mimi mama kijana jana saa 12 ametoka kwangu ameenda kazi. Tangu saa hiyo nimesikia jana saa 10 ameangukia nyumba. Sijaona tangu saa hiyo. Wakati tulisikia hii disaster tukajaribu kukimbia baka hapa, ambao ni watu wetu wawili ndio walikuwa wanafanya kazi hapa na ambao baka sai wako ndani, hatujui kama wako hai ama wamefariki. Jodak makono kachiel kod familia ma joheragi odno ne oruombore kuomgi koro hum nono gino momiyo chenro mar reso joma nitiere e odno dhi mos. Rescue response obedo slow kidogo. Gichako lakini gichako late. Mano gima Nairobi County nyaka lok. Toka saa 10 mpaka saa hizi hata kama mtu alikuwa hai amekaa muda hapa na atuoni usaidizi yoyote. Imekosa mwili yake lakini unataka tu tupate hiyo mwili tuzike kwa dini yetu kwa Muislamu. Jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku mane ochopo kar masirano oyango ni nitiere jogo ma odno odiyo kendo sirikal osechuogo tim makende mar konyo e gologi e odno ka koro kwayo familia go mondo ohore. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment. And all the teams are putting effort to rescue. We are not getting out of this place until we ensure we get them safely. Ende olero ni od orofa ma oruombore piny ne owinjo chope od orofa 12 kende kendo koro gisechako timo nonro mar yango ang'o momiyo gedo pod ne dhi nyime kendo ma ochuo chopo mar 16. According to the approval document which we have, this building was supposed to go for 12 floors, but it is reported it was already at 14th floor. Therefore, at the preliminary investigations, it is suspected that the building has collapsed because of the columns overload. Jaod bura malang'ata Felix Odiwuor oyango ni masirano mako gi kod buok ka bende odwaro ni ochung chenro duto mag gedo madhi mbele e kar dak ma South Sea kendo otim manyien chenro mar puodho gi ne gedo. Very lucky that this happened. This happened at night. This is a very busy road. Muhoho is a very busy road. We don't been talking about a very big disaster, more deaths here. And there's a school down here, Kongoni Primary School and Secondary School down here.
this would have been a different story today. So we are asking and demanding that every single construction that is going on in South Sea must first stop, evaluation done, and every single multi-agency to come and give new approvals to these buildings before such disasters happen. E seche ma koro nonro itimo mar yango ka od orofani ma oluar ne gero ka itiyo kod gige gedo e rang'iny madwarore mar gero od orofa e pacho kae, penjo en ni to en ng'a mane oninde tich emomiyo od orofa mano nego bed ni chopo e orofa 12 oger mochopo e orofa 16. Joyce Odur, Ramogi TV e kar dak ma South Sea, Nairobi.